Sharon Ong'aw. Kiny maka wuono iwinjo kanyo kupet Akelo Misori uramo ni kwana tamalo abiro nyaka par tin. Unudwaro kwana tamalo 30 nyaka 70. Wach makamano di wacham. Mokwongo Sharon adwa mondo aket record straight ni onge riwruok moro amora mar jopuonj mano yie ni yuto kaka noket figures go mag percentage mag chiwo msara ne jopuonj ne correct. Abiro miyo osipna thuolo mondo wach kanyo maber. Ne onge winjruok machalo kamano. Nikichal ka gima riwruok mar ariyo ing'e ni ka wan defend gimiluongo ni memorandum of demands mane wachiwo 2021-2025 ni ne wadwaro medro mar msara e kind atamalo 30 nyaka atamalo 70. Ni jowa mang'eny mane oseyudo msara maber chakre 2016-2021 ne mi percentage mar 70%. To jok mana bitu nweng'o maber jok machalo kaka principals mag schools to gi heads of department ne mi 30%. Mae ndiyo kano chande Teacher Service Commission oyawo talks nikech framework mana wadhigo ne ok wadhi mondo wadhi wapog 7 and 10%. Ne wadhi mondo wayaw talks mane ok otimore maber e mbito mar msara kano wa sign a document miluongo ni CBA mane onge gi pesa iluongo ni monetary component on 13th July 2021. Koro gima notimore kaendi ni ne wan bende aware gi two things. Ni the president no pronounce himself a matani tarik 30 dwe mar auchiel ni jopuonj to gi other state officers public servants idhi mi average mar between 7 and 10%. Mano winjruok manu bedo godo kanu tere gi jatend piny e romo. Mano no wachonwa ni obro timonwa kamano. To obedo followed gi advisory. Salaries and Remuneration Commission monego be ni chiwo advice on pay. Ka sirkal osewinjore ni Treasury owacho ni gini en sustainable. Kineno circular mar jo SRC giwacho ni salient features mag pay magidwa chiwo. Momano wakaw ma very serious ni jopuonj gi other public servants idhi mi average between 7 and 10%. Onge kaka mano nyalo lokore 2.4% and 9.5%. Mano geche ni kwano okodonjo kare. Maduong' na winjo kara na motelo kara na ka poka winjo duond Hezbon ka bende wacho ni unudwaro kind kwana tamalo 30 nyaka kwana tamalo 70. Mano lokro koro ni kanye dino miu kwana tamalo 7 nyaka 10 koro wacho ni weche moko ariyo kanye. Ni nitiere gimiluongo ni advisory mar SRC ma deal gi gimiluongo ni sustainability ga affordability. Mamane manage wacho e their address gi jo media. Maparo ni un gi that document. To that advisory give way about 7 average mar 7 kat average mar 10%. Mangeche ni ngat momi mang'eny mogik idhi mi on average mar 10%. Ngomomi matin mogik idhi mi average mar 7%. Mangeche ni kitimo kwan ma correct. To wacho ni on the average gimano nego beni Teacher Service Commission mewa ne gin gi 8.5% magidwa chiwo across the board on the average. Nikech imeda apar gabiriyo tipogo gariyo. Koro mano ende continuum no. Koro wacho ni koro kodwa tiyo gi average ma correct. To nego beni ne wawuoye 8.5% on the general. Mamano ende mano nego beni wawuoye. To ka gibiro gi figures ma 2.4 to gi 9.5 to obit logic ni mano geche ni figures ma gibiro go again outside the advisory mar SRC ma onyiswa ni the word advice ma
SRC chiwo. The Court of Appeal nowacho ni that word advice nitiere e constitution. Kenyans nowacho ni mano ka en e constitution to ok onya bedo abeda wach moro mi itugo. Koro gima timore ni Teacher Service Commission gima no gikelonwa en gima gine ma ging'eyo to ok gima advisory mar SRC. Wadhi bedo kwa lose mano ka bende ubro bedo kucha kuloso twak moro kendo